walose ka mana kama no chope kar kacha kama kore wacho ni eri uso yedhe lakteche nigi duknigo magi use yedhe uo magi yedhe osuptende lwasi makare ukedone mana iu kendu uonge japiny kata jama tuo cha e chunyu kata e pacho kinde ma udhi kar kanyo duoka kanyo penjo ma yudo kar kanyo kata mwadhi nyime. Awinjo ka jo piny wacho ni sometimes ni weche wage gina selfish interest to datem nguso gini charity begins at home. Kije ma wecho kethre tichako mna gi dala ni mondi okanyal wuok kawuono ni koro ni weche wadhi marach tacho ni mekagi kore maketo kando gikaka jatend union members ga gine giyiera mondo akoga piga ni agimondi gino nyako adha agora ne gimondi ko ka next kasi tiko wechegi go to the next level. So even some people say ni wa pogre ni nurses are separate clinical officers any one unions mo pogre union magre akseche gini union mag nurses union mag clinical officers gini unions mo pogre to gi tenya gi gore ne members gi mondiko gi moyiero gi winjo ko ka members mag nurses ono ga weche mane gi chako gombaka gi dine gi maber to they have all the right mondo gi luong ng'anyo kata gi luong ng'anyo to the fact nurses weche gi maber ograga bitri ko antho go joga moyiera because of ke jomoko mopogre. Number one, ko the fact ni union mopogre go is a good thing, but in challenge ni if we had one big union when you chama chiel mwaka you teach tema thieth from jomati laboratory to jomago x-ray to dakteche to nurses gite to bede bori ro kachiel to mano nyalo miyo tich bedo mayot to mani dwaro mopo interest mopogre just like jopuonj chon nitie nat kende to ka jo secretary odhi yawo kupet mar gibende akelo misori hotel negi kigine their challenges were unique ne gin gi dwaro mopogre gi jopuonj mag primary mane momiyo pogruok ni to bede and sometimes pogruok nyalo weekend gije ma dakteche odhi strike to nurses tiyo kana nurses odhi strike to dakteche tiyo no ka gin o weekend the strike martin to mano mpaka mwagoyo kata wagi wawegi kaka unions how we can kata kwa ready chiel kaka we can find common ground e which mopogre to anyo akone ka sani weje mag CBA gi or affect dakteche to affect nurses gi clinical officers can we coalesce e weche go mwati strike one big strike mori ojite mori total paralysis mori ted chiel 1 week everything is shut down and we get everything and move back to work. Mane paro mane untie go kinde mokalo kata tiere karaka kan wacho un kata gi health union